Dira manyien to skunde yawo juma manyien, jonyuol timo ikruok mogik mag neno ni nyithigi ochopo e skul kod gik moko duto midwaro gi godo. Kamano bende skunde mamoko kaka Merisho mayudore e kaunti ma Kajiado bendo bago odiochieng' ma ike jonyuol gi jopuonjre ne chako skul sekondar madundo. Sharon Ong'ao nigi mathoth. E kinde ma jopuonjre hikore mar yawo sikunde juma mabiro, hikruok makoni kod kocha dhi nyime e sikunde, ka jonyuol bende timo hikruok mogik mar neno ni nyithindgi nitiere e alwora makare. Sikund sekondar ma yawuoyi mar Merisho en achiel kuom sikunde mag ji giwegi matimo hikruok makare mar yawo sikul juma mabiro. Ka jonyuol biro tieko kendo ng'iyo okenge duto ma idwaro gi godo, jonyuol mamoko bende biro nono sikul makama e kinde ma girango sikunde manyien ne nyithindgi. Warado gi Wini Wangari, achiel kuom jonyuol mabiro nono kendo rango thuolo manitiere ne wuode ma owinjo riwre kod klas 11. I've been looking for an ideal school for my son, and actually this is a place I was looking for. I've gone round the dorms, the labs, the classes, the seats are comfortable, the labs are well equipped, the dining room is good, big enough to hold many students. Extracurricular activities are well placed. There's a swimming pool, the football pitch, volleyball, hockey. It is well equipped. So I'm so happy. Nimepata mahali nilikuwa natafutia mtoto wangu, a comfortable place for learning and also extracurricular activities. Kopogore gi Wini bende warado gi Florence Machio wacho ni bang' winjo homeschool sekondar ma Merisho nobiro nono skund ni kapo nono biro chopo dwaro mare e kinde ma nyathine chano riwore gi skund sekondar higa mabiro. My son is in class 8, so he's not due until next year. But I thought, why not? Let me just come and check and see, ask the relevant questions that I would want as a parent, and see whether this is a place I can bring my son. I like the space, I like the investment in sports, which is important. I spoke to a few teachers. I like the investment also in the digital space and also the extracurricular that exists in the school. And I think it will be a very good place for a boy to learn and grow and decide what it is they want. E kinde ma jopuonjre mag grade 7 chaneo sikunde tarik 30 mar dweni, skund sekondar ma Merisho bende osetimo hikruok makoni kod kocha mar bago somb skund sekondar ma Adundo. We are registered as school as a CBC, for CBC and for 844. So we are both. And so that's why this year we are admitting the Form 1s, and we are also admitting grade 7. And the good thing with our grade 7, one they can be sure of is the 3 pathways envisaged in CBC are well. We have all the facilities that's required for them. Here we have everything, all the 3 lines. Kariuki ojiwo jonyuol mondo otem matek kar nyalo margi mar tero nyithindgi e sikul, nikech mano e mich makende mabiro konyogi e kinde ngima mabiro. E kinde ma jopuonjre geno yawo sikunde juma mabiro, skul mar Merisho ma bende en skul mar ji giwegi bende wacho ni gintiere gi hikruok makare ahinya mar bago lai mar somb CBC, mano mar nyithindo mantiere e grade 7. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Kajiado.